kaonti mar Homabay kod aluora mare. Wadhi e kaonti ma Kisumu ka tend boma no kokalo kuom apisi mar city manager Abala Wanga ogolo siem mager ne bache 16 kaachiel gi kuonde lamo kuom koko mang'eny mawuok kuonde go. Abala Wanga koro obuogo loro kuonde go. Flora Tieno miyowa mathoth. Jodak ma kaunti ma Kisumu koro nito ochwalo ywak margi ne apisas mag kaunti no kuom koko magiwacho ni osebedo ka mono gi nindo. Jodak go ywak ni ng'eny kuonde tongona kaachiel gi kuonde lamo goyo koko dier otieno, gino makoro gidwaro ni tend kaunti orang. City manager mar bomano Abala Wanga tok winjo ywak mag ng'eny jodak go ne ogolo siem ne kuonde tongona ma osebedo kamayo jodago kwe margi mondo oket ageng'a mag koko e ndalo 7 nono to ibiro magi lessons mag tich. King'eni in gi bache mane estate to nwasega umiyo warning wachiwa onyo mogik ni e ndalo 7 kokiketo soundproof kata kokiwego thumno to wabo mai license. Tend kaunti ma Kisumu bende ne oyango nyinge kuonde tongona 16 magimiyo siem kuom goyo koko koting'o Fabric Lounge, Anchors Lounge, Africana Rooftop Bar, Vundu Bar, Ram XB, Mamba Hotel, La View Lounge, Black Pearl Nyamasaria e kind mamoko. Bende ne omedo ni moko kuom kuonde ohalago nitie e dho wang' apaya maseche moko tamo jodak kalo ka moko kuom customers mag kuonde tongonago chido aluora. Nitie beche nitie wan gi guest houses ma samoro welo biro madongo dongo nie guest house go kata Tok Imperial to iniko ga thum ma welo go nyalo kanyo kendo kabro mwagero ema joma skose madho kongo kanyo to idino ndara be gikonyre giole pi dum marach to gigo koko to giwuok oko mar bakoro gin gimethe ndara. Nitie bache modino nyaka nderni ma ji ok nyal mtokni ok nyal kalo to gin estates jomodak e estate go tagre marach. Jomodak e tende go tagre marach. Abala bende ne ojiwo jotend kuonde lamo okaw lesen mag tayo rombgi e alap mabor kod kuonde ma ji odake mar gayo koko e kuonde dak. Kanisni ka uro timo crusade to wan gi Moi Sports Ground, wan gi Moi Stadium, wan gi Jomo Kenyatta Stadium, wan gi Sports Ground. Bihaya kuonde go time crusade. To kikidhi e estate ma ji odake. Kanisni sana mag madongo dongo man Mlimani keturu soundproof mondo gik matimre e kanisa obede iye kanyo. To kidwa timo crusade biwami license idhi time pap we time estate. Abala kane twagi Ramogi TV ne owacho ni askeche mag kaunti no koro nito obedo akicha e duoko kwe mag jodak go kendo neno ni jo ohala oluwo chik. Flora Atieno, Ramogi TV. Jatend migawo mar